Paro mar chik koro ni od bura mar gayo kaka itiyo gi mbui. Paro ma ochwal gi jaod bura ma Aldai Marian Kitany poni okale onyalo miyo jo Kenya ondikre kendo oyud namba moyiedhi e tiyo gi mbui kod tiyo gi opande e yor donjo e mbui. Cleophas Oluoch obedo gi jalony weche mag mbui kendo kolonwa tiend paro mar chik ma kamano. Tarik 22 dwe mar abich higani, oboke man kod paro mar chik mageto loko kaka itayo weche mag tudruok pacho ka ne ochopo e apis mar od bura mamalo ma en the Kenya Information and Communication Amendment Act higa mar 2025 ma osir gi jaod bura ma Aldai Marian Kitany. Paro mar chikno geto gayo nyithindo kuom rango kata tiyo gi mbui maricho e kinde ma gitiyo kod mbui. Wayudo thuolo mar twak kod jalony weche mag mbui kod tudruok ma bende en jatatije ka Konza Technopolis Development Authority, John Paul Okwiri, ka okolonwa maling'ling ewi parono mar chik. Koro gidwaro ni jo internet bend otim billing kaka Kenya Power timo. Mana achiel. Mar ariyo odwaro ni mondo mi kitimo billing to nyaka bedi joma tiyo kod lwasi oket wach mar unique identifier. Ngeche ni nyaka koro jibed gi ID moro ma siche midwa tiyo gi lwasi kata midwa timo services to emitiyogo kaka watimo kod gi sani. Kendo kaka customers, siche ma customers tiyo gi internet ni inyalo bedo ni kaka gitiyogo no inyalo timne analysis. To bende en adier ni paro mar chik ni ka okal, giod bura onyalo rocho kaka irito nonro mag jo Kenya matiyo gi mbui. Oganda moko osebedo gi to ni dibed ni nitiere nonro ma jopiny ma inyalo rochi kaluwore kod mbekni mag tayo chikegi. Koro ma chik ma osebedo ka tayowa kaka jo Kenya e weche mag data privacy. Ma koro ng'ato ok nyal ketho nonro ni ka ok imiye thuolo. To ng'ato bende ok nyal biro manyo nonro ni ka onge chik moluwo. Koro yudo ka kata koro chik midwa kelni dhi kelo gimoro ni ID, to iyudo ka gini en gima osebedo nikech serikal duong'. To serikal ka duong', magi information kata nonro ma serikal ong'eyo. Jo Kenya ma osendiko laindegi mag simu kod mago manyien ka okadh chikno to biro dwarore mondo miyo ndikgi manyien ka gitiyo gi opande magi e koka giyud thuolo mar tiyo gi mbui kaka mago mag WhatsApp, Facebook, Instagram, LinkedIn e kin mamoko. En gima ber mondo mi wabed gi social media. Gima nyalo wacho ni mondo koro as much as wa access social media to nyaka koro waket chenro mondo mi koro nyithindwa kik yud wrong information. Mondo ket chikni e tim, biro dwarore mondo jo Kenya mamoko matiyo gi SIM card kata cards mag simu ondikre malong'o. Bende dhi dwarore mondo ji matiyo kod apps kata mbui oketi gi makare. Mae ok chop kare nikech oganda moko masiko riambo ikgi kata matiyo gi nying magalagala e mbui. Onego range nade kodoko kor karito chike moketi. Iyudo ka koro chik abila ni bro streamline ng'ama nyalo kelo gik mabeyo. Nikech wan gik mabeyo madwaro. Koro iyudo ka chik ni bende kete to koro dhigolo iluongo ni fake news and fake accounts and fake people. Paro ni mar chik koro nitiere od bura. Imiyo jopiny thuolo mar mondo mi ogol pachgi ewi kaka inyalo bere. Chik ni bende ka opuodhi biro keto Kenya kaka achiel kuom pinje ma orido chike kaka itiyo kod mbui mag oganda kata social media e kind jopiny. Kaluwore ni onge okenge matayo chenro ni makare piny mangima, pinje mamoko koro oseketo okenge mag neno ni chenro ma iloso to iketo e mbui luwo higni mag jogo matiyo kodgi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.